kare. Aka uthulo ni makende maruaki etwak marwa marariyo mano e chenro mar mbako romo. Machakore sani nyakango mol kanyo sa abicha maro nyango. Nyakora muge juang thuond wach mabende wadwa twaki okinyi makawuono otudore kod midhiero mar dhungruok Nyamburko e Bombe. Nyaka sani wanyalo wacho ni e bombe mopogore opogore pacho kae waseneno ka Nyamburko dhungore kuonde mopogore opogore, to ere kaka onego bedni ikonyo e tieko dhungruok mag Nyamburko e bus parks kata kuonde mabende iyienge Nyamburko. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka antiere kod welo ariyo mayudore kata montiere godo achiel kachiel e studio marwa e boma ma Nairobi kae mabende wadwa bedo godo mana kod twak mong'ith mar mondo mi wane ni chenro mar tieko dhungruok mag Nyamburko nego bedni timo e yo machalo nade. Mano bende otudore kod kaka nyocha kata odiochieng' manyoro nonego bedni iyawa yanga kara yiengo Nyamburko mano mar Green Park terminus mayudore buore Nairobi kae. Kata kamano Nairobi Metropolitan Services nochwalo nyime tarika mar yao Green Park terminus nyaka tarik machielo manyaka sani pok ginyiso jopiny. Kata kamano weche mabende wadwa temo kolo en ni kapo ni jogo mariembo Nyamburko matingo jowuoth nomi thuolo makende mar chwalo pachgi kapok okaw okang' makamano mar neno ni Nyamburko duto obio oyiengi kata obio chopi e Green Park terminal. Amane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio kae. Wendo mokwongo en Isaac Ogango mabende en jariemba matatu mago matingo jowuoth mayudore e boma ma Nairobi kae. Aka wendo wa mar ariyo mabende wantiere godo e studio kae achiel kachiel e boma ma Nairobi en Seth Obiero mabende en jalonya e chenro mag bombe. En bende odwa mana temo nyiswa ni kapo ni tend county adwa kawo okang' makende mar tieko dhungruok mag Nyamburko to nego bedni timo chenro makamano e yo machalo nade mar mondo mi jopiny kik yuagi kendo chuny boma obed kod fuong'ruok makare. Nyakora moge juang kapo ni tudori kodwa sani inyalo nenowa achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa ma en Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV ke namba mar SMS bende oyawi mano 236000. Aka bende an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_ machiegni ure twak marwa okinyi makawuono Seth kachiel kod Isaac. Eruru kama na inya kuom biro e studio kae mar mondo mi wabeda kod twak machalo kama. Aka wachako korka kori Isaac, in kaka jariemba Nyamburko mano e boma ma Nairobi kae. Inyalo mana nyiswa ni in iriembo Nyamburko matiyo kata maringo route mane boma ma Nairobi kae. Anatiyo e bosako mar Metro Trans. Nyamburko matingo ji wadhi Kawangware, Mwiki, Utawala, Kabiria, Kikuyu. Ero kama na inya. Kata kamano isingiso wa yo makare kata isingiso wa kuonde go route mar Nyamburko mabendi tiye. Tend county ma Nairobi nyocha dwa keto kata dwa loko kuonde ma iyienge Nyamburko go. Mano kowuok kuonde miyiengo gi e chuny boma ma Nairobi kae kendo ni dwa tergi Green Park terminus. Un kaka jogo mantiere sekta mar matatu kendo in achiel kuom joriem matatu bende no kaw pachu kaka jogo mantiere sekta machalo kamano kosen gino ma wanyalo wacho ni no biro nwa poya. Gino no kaw pachwa kaka jo ma riembo matatu en gima no biro apoya. Koro nyalo bedo ni maybe ne nitie winjruok maybe gi sako owners but ok jotich. Koro en gima kaka jotich ne en gima no bwogowa. Kero kamano kwado korka kori Seth. In Seth ibiro kae kaka jalonya e chenro mag boma matiende ni wanyalo wacho gi dho ngere ni town planner. Ilonye neno ni kapo no ni dwa tim lokruoge mopogore opogore e boma kacha to nitiere kaka iloko gi e yo mowinjore. Chenro machalo kamano kata ere kaka onego bedni kata kwachako onego bedni itimo chenro mar golo dhungruok mag Nyamburko e chuny boma. Chenro makamano onego time e yo machalo nade? Ero kamano. Chenro mag golo geche e chuny boma onego tim kichako gi gimiluongo ni data collection. Kose tim data collection itime gi stakeholders te ma bedo involved. To mago gin ji kaka jok ma idho geche, jok ma tiyo e geche go, jok ma weg geche go, kasto gi jok ma
gine environment note affect. Koro kosetim data collection ting'io problems mantiere gi kaka inyalo kantiere ing'io economical benefits mag tayo wechego mag golo ji from town kadhi kuonde moko kaka bus terminus molos manyien gi. Koro kosetim magi te titimo modeling ni dwaro data mopogore opogore nyaka kaka gik moko kaka spatial data mamago deal gi gik moko kaka land uses mantiere around kaka koro nongi Nairobi oneni terminus nyalo bet maber kantie kamoro kaka Green Park kacha to kwang'iyo maber tiyudo ni lo makanyono ne en lo mane belong to ne en mar ng'at machielo. Koro NMS nodhi ong'iewo lono kasto gigere. Koro sani movement mar ji from CBD to Green Park terminus bende nyaka time in a procedural manner ma ng'at ka ng'ato man bedo involved nyaka jok ma idho matatu gi gin bende onego ng'i kargi nikech sama koro ji biro lor kamoro kaka Green Park ntiere gimiluongo ni model split. Ng'ato kowuok e ode to wuotho nyaka stage. Kosechopo kendo kamolorie nyaka kendo wuoth nyaka kumodhi tiye kata kodhi e chiro. Koro gik makamago te nyaka ng'i. Koro samitimo data collection onego tim from ji duto te. Eka gima kamano inyalo time yo makare. To sani ka wang'iyo kata mbaka makamae wabro chwalo nyaka e kor gwenge mapacho kae. In kaka Isaac, in kaka jariem matatu masani bende wantiere gode studio kae. Inyalo ng'iso mana ni chala mar Nyamburko e boma ma Nairobi kae chalo nade kata traffic e boma ma Nairobi kae chalo nade ka ainya to ka watudore kod una kaka joriem matatu. Traffic e boma kae ainya kinyo kaile jam. Ipo neno ni thoth ne geche mantie jam gi geche mathudo ma bedo personal vehicles mabe ma thoth ne ilo ma gintie jam to chuto en ni ka ng'adi matin mosa inya kum ng'adi matin wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kata kamano nyakwara Ramogi Ajuang pod amedo paro ni okinyi makawuono thuon wach mabende watwake otudore kod midhiero mar dhungruok mag Nyamburko e Bombe ka bende antiere kod welo ariyo e studio kae. Mano wendo wa mokwongo ma en Isaac Oganga ma en jariem matatu ka achiel kod wendo wa mar ariyo ma en Seth Obiero ma en jalonya e chenro mag boma. Ka wadhi mbele kod twaka marwa Seth pono nyalo ng'isowa ni mana kaka iseleronwa e yo makare ni e kindego mabende idwaro gol kata Nyamburko mathoth maponono nitiere e chuny Bombe kitero kuonde mamoko. Onego bed ni chenro makamano itimo ka ikawo pacha ji mopogore opogore. To ere gik monego bed ni ng'iyo hie ma ok chocho ngima dhano kata ngima jodak e boma machalo kamano? Erokamano. Koro sama itimo wach mar choro ji kowuok e town ka gidhi sama itero geche stages mopogore. Gima ing'iyo sana en gik moko kaka income mag jok modak e boma. Inyalo yudo ni ng'ato tiyo town kae otiye chiro. Koro ng'at moro bende tiye bank, machielo bende tiyo kamoro kata e school. Jok moko be biro town mondo gidhi school. Koro sama itimo data collection ing'iyo jogi te mondo kik sami ichoro ji ng'at achiel obed disadvantage kata group mar ji obed disadvantage. To bendi wacho gani thoth ne ka itimo gima chalo kamano onego bedni kawo pach joriembo kende kose ber kikawo nyaka pach jodak duto e county no nikech ponono wacho gani jo stakeholders kata jo dite sector mar wuoth kende ema ber kikawo pach gi ber kikawo pach stakeholders go kende kose pach ji te obed jogo mayuto gi ni piny kata jogo mayuto gi ni malo. Samitimo gima kamano ber kikawo pach jite nikech weche mag wuoth mako ng'at ka ng'ato.
koro nyaka koro ok nyal kaw pach ji te nikech Nairobi nigi ji malawo milion 6. Koro ok nyal kaw pach ng'at ka ng'ato. Lakini sample size monego kaw onego bed ni en sample size ma represent jogi te. Inyalo kaw to sample sizes represent joma miyo, joma nyithindo ma jowuoyi gi nyiri, kaso ntiere jogo eko modak gi disabilities bende. Gin be onego kaw pachgi nikech samiloso kuonde miyienge gechegi, gin bende nyaka ket infrastructure gi makonyo gi idho geche. Koro sami kaw pach ji nyaka kaw representative sample mar jogi te. Eka sama itimo weche mag planning mag transport, ji te bedo catered for. To bende iyudo ni kata watim planning kata tim maber manade, ok nyal kawo data mar jogi te. Koro nitie gimoro politics bende nyaka bed involved e matin. Koro sama itimo gigi te, leaders mag jogi te bende nyaka bed involved. Eka weche go eko nyalo dhi maber. Ero kamana e kod korka Korea Isaac kapok ne wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi. Bende nyalo mana leronwa ni nyaka sani wanyalo neno ni chal mar traffic e boma ma Nairobi kae chalo nade. To bende kata isewacho ni un kaka jogo mantiere e sekta mar matatu ok nokaw kata pachu e kinde mane dwa golu kuma e chuny boma kamu yienge Nyamburko mar mondo mi oteru Green Park. To bedo ni chenro makamano sani koro chungi. Chal mar traffic e boma ma Nairobi kae chalo nade? Rokamano thothne chal mar traffic ting'e ni luwore kod kaka geche donje chuny boma, nikech ka nitie geche mag ji giwegi miluongo ni personal vehicles, nitie PSV matatus. To thothne ibo yudo ni traffic bedo ga kinde man skul oyaw kod ka nitie time moro ma ji nigi pesa, ji oseyudo sara moro nato joma nigi nyamburko mang'eny gi geche giketo moi kod yudo ka geche ng'enge barabara. Then ibo yudo ni ka ochopo kor dwe kanyo gimoro tarik 5 tarik 10 traffic onge kabisa, manyiso ni thoth ji opak gechegi. Gimomiyo traffic bedo e chuny boma en niya, iyudo ni e family ma ji 5 nitie geche 5 to geche 5 gi te nitie e barabara. Nyathi nigi gache odhigo skul, miyo nigi gache odhigo tich, baba nigi gache embe odhi shughuli mage. Koro geche 5 from one family nitie e barabara. Obvious definitely madhi kelo jam. To thothne jinga kod believe moro ni matatu ema kelo jam. Matatu anto Coca-Cola okane ka matatu kelo jam. Inyalo yudo ni wanyalo wacho jomoko ponono wacho ga ni matatu kelo jam. Akalure ni yudo kata kwa wacha kuom wacha diera. Matatu moko kata ma unuriembo iwacho ni tiyo kod kambino mar metro. Yudo ni seche moko gichung kata kuondego moko winjore no nego be ni gichung kanyo mar mondo mi gikaw jowuoth, to kanyo ok owinjore ni kata okawe jowuoth, ok en stage mikaw jowuoth. Ing'e gima timore gi mano en ing'e ni jowuoth gin giwegi giseloso stage margi kamoro. Koro kata kapo ni stage ni kae, stage ni mbele kanyo to chung kae, kikale tiboneno ka jogi ok gidwa dhi stage. Nitie gimiluongo ni mindset. Koro ka jogi ochung kae, koro mar ting'e ni jamatatu ing'e no manyo pesa, mano e kaka inya yuto. Koro bo chuna ni achung kanye timang'o idonje gari mondo idhi. Koro mano iboyudo ka ng'ato ne nitie chien mari ohut ni maybe idino barabara, but thothne seche moko gin jowuoth ema changia gik machalo kama, nikech ido ka gitamre dhi stage, ng'ato neno ni stage bor, to in kikalo gari ma atoki boti mang'o bobiro to chung kanyo to kawo jogo to ing'e ni wane manyo. Then king'iyo ka intie e traffic tiboyudo ka between 10 to 20 vehicles iboyudo ni geche mag ji giwegi ema nitie jam ahinya. Manyiso ni geche mag ji giwegi anyalo wacho ni ging'eny maloyo matatu. Koro at times inyalo yudo ni geche mag ji giwegi ema kelo jam moloyo gari mar matatu. Mano korka kora kaka nene kod kaka sebedo ka
anene e barabara. Erokamano ahinya. Matiende ni koro itemo wacho ni geche mag ji giwegi gi bende ber kapo nono iketo gi kumoro monego bed ni ochung'gie kose mana mag ting'o jowuoth gi kende maber kiketo negi kuonde ma iyiengo gi mar mondo mi otiek dhungruok mag geche e chuny boma. Geche mag ji giwegi kapo ni ng'iyo economic benefits mag matatu kod mag geche mag ji giwegi, ng'en tie jok man kod personal vehicles geche gi giwegi, ntie kaka jomoko giherore gin giwegi ma ok gi jali about welfare mar ng'at ma tiyo gi matatu no. Koro gima inyalo tim, inyalo wach ni geche mag ji giwegi gi kaka Seth nosewacho ni itimo gimiluongo ni data collection. Ting'iyo ni geche mag ji giwegi ma iluongo ni personal vehicles gi ata malo adi madonjo e chuny boma to kipimo gi matatu, then out from there kora kidhine ni what can we do, nikech ing'eyo ni kigolo ji from wachni for example gari onego bed ni chung ambassador tiwacho ni geche gi te odonje Green Park. Green Park kacha othin, geche ng'eng moloye. Inyalo paro the other time mane obedo tested, aparo ni nokelo traffic, heavy traffic nikech nokonyal ting'o geche te. Then iboyudo ka chenro machalo kamae ka ok nokaw pach jowuoth en gima dhi kelo shida ni jowuoth kendo dhi medo weche mag njore, nikech ng'ani geche gi ting'o joma dhi kuonde mopogore opogore. Nitie mine ma dhi e chiro, nitie joma dhi e tich, nitie joma dhi e skul. Koro idhi yudo ka jokuoge kata jonjore dhi kawo advantage nikech ging'eyo ni piny oserugo kinyi sa 11 idrop ng'ato Green Park kacha. Oonge pesa moro mochako medo koidho gari kodhi Kikomba piny kucho to ting'o cash mare. Then idhi yudo ka jonjore take advantage. Koro wadhi bedo gi ng'ikruok mag gik mang'eny. Erokamano ahinya. Ramogi Juang pod amedo aparo ni okinyi ma kawuono thuon wach mabende watwake otudore kod midhiero mar dhungruok Nyamburko e Bombe. Ka ntiere kod wendo machielo mabende ositudore kodwa e studio kae. Wendo mabende osedonjo e studio kae en Calvins Otieno Nyaure mabende en jakom mar Association of Investors in Matatus mano e boma ma Nairobi kae. Ka en bende obiro konyowa e dhi mbele kod twak machalo kamae, ka en be obiro chwalo duonde e wi thuon wach mabende watwak e studio marwa odiochieng' ma kawuono. Calvins amachiegni ahinya. Erokamano. Mana kaka isewinjo thuon wach mabende watwake okinyi ma kawuono tudore kod midhiero mar dhungruok Nyamburko e Bombe. In kaka jalno mabende en jakom mar riwruogno mar weg matatu e boma ma Nairobi kae. Duolno mar Nairobi Metropolitan Service ne dwa golo nyamburko moko e chuny boma ma Nairobi mar mondo mi oter e kar yiengo nyamburko mano mar Green Park Terminus. In kaka jalno mantiere sekta mar matatu kata tiyo machiegni kod jogo mantiere sekta mar matatu, bende no kawo pachu e kinde mane dwa tim chenro makamano kata obedo ni koro chenro makamano chunga kendo pod wakia chieng' mibiro yawe terminus makamano? Ago erokamano kuom bedo ka, nikech gima mokwongo nyinga en Calvin Nyaure Anyango. To gima ochuno ni mondo abi kae en miyo ji ler e position mantie e wach mar Green Park. Nikech weche osebedo ka dhi koni gi koni weche ma ok adier. To an kaka chairman mar Green Park wuon komiti mar Green Park mochung' ne Green Park Terminus, ne wabedo piny gi serikal ma wawuoyo ma waneno ni ber mondo wachak gima ok ber mondo ji oting' kando mar ndara, nikech kano be pose a lot of danger e jok moko mang'eny, passengers nyaka be e geche wuon. Nikech kineno serikal mosekadho go poko miyo consideration mora ne jo matatu. Wanyalo wacho ni NMS wuon emomiyo consideration mokwongo makende ne jo matatu e Kenya ka, e Nairobi ka. Gi kaka mano en gima no wabedo piny, en gima wasechako bedo piny chakre NMS no chakore. To wasebedo ko wawuoyo ko otelnwa gi General Badi gi Peter Karioki
gi Samuel Ochieng ma en engineer. To gik mo wasebedo ka wawuoyo kanyo en kaka wanyalo improve wach mar matatu. Nikech matatu osebedo ka gima okawo en sector ma ok en sector ma jokuoye, ok en sector ma ji omiyo respect monego bed ni imiyo. To emomiyo sama ne wawuoyo kodgi gineno ni this is a multi-billion dollar industry ma ji be oignore. Pesa ma matatu loso e odiechieng' achiel okadho 2 billion shillings e odiechieng' achiel. To inyalo neno ni sekta mang'eny mantie kae ok nyal chopo kanyo. Wanyalo wacho ni sani wapiem apima gi Safaricom. To gini osebedo neglected nikech serikal mosegadhogo ok omiyowa itgi maber kuom wach mar development mar matatu. To sani ema jo NMS koriwore gi Federation of Public Transport Sector ma ochung'ne gi ng'ama iluongo ni Edwin Mukabana gi ng'ama iluongo ni Dickson Bogwa gi jok mamoko wamakore kaka associations ochiko ma wabiro ma form gi miluongo ni FPTS mondo wane kaka wanyalo wuoyo gi duol achiel. Nikech gik momiyo be serikal poko keto kin ni kin e weche ma watimo ma matatu nikech siasa mang'eny. Nitie pogruok ma jogi gi pogruok ma koni. To sani kaka wasemakore kama wadwaro wuoyo gi duol achiel. Wadwaro mondo walos industry wani mar matatu mondo bed industry ma ng'ato nyalo wuok e university ma wach ni ana dwaro donje matatu. Odwa bedo jariem matatu. Yes. Ato bende kapok ibiro wantiere kae kod Isaac Ogango ma bende en jariem matatu e boma ma Nairobi kae. Bende in kaka achiel kuom jogo mantiere e komitino mar Green Park. Bende nubedo pinya kod joriem matatu gi mar mondo mi usum paro kuom gi kalure ni wach makamano biro mana affect joriem matatu kalure ni nyocha giweyo jowuoth e chuny boma to sani koro nyaka koro gibi giweyo jowuoth Green Park e kinde mobiro chako tiyo. Isaac ni ngiswa ni gin kaka joriem matatu onge paro mora mora manosum kowuok kuom gi. Kanyo wanyalo wacho ni ing'eyo kiwuoyo gi jatend sako ok ochuno mondo iwuo gi driver nikech driver en ng'ama ondik tich. Matene ni kise wuoyo gi jatend sako ene monego be no wuoyo gi driver. Ene mondiko jo matiyone. Mangiso ni ene boss. So ka boss isi wuoyo kode, do you need to go and talk to the staff? Boss ema kori wuoyo gi staff. Ema wuoyo gi staff. Ongiso staff niya ni chakre chieng' kama nyaka kama wadhi loko kachacha. We mondo ang'isi gimoro achiel. Wach mar matatu en wach moa mabor. To en wach ma sani wan mantie sasa wanyalo wacho ni watiyo gi serikal. Wadonjo nikech wadwaro mondo walok gini. Jok moko manosebedo kanyo poko bedo gi paro moro mar loko nikech gidwaro mondo ji obed modhier wati nikech sani wadonjo e 21st century. To e 21st century ma wadonjo ni gik moko lokore page duto. Ok inyal wacho ni mora ting'o ji keto ji e chuny town. Iketo ji e chuny town kama onge stage, kama onge gimora mora to imor ni mano mor ni nikech gik moko onego bed ni they are the same. Things have to change. Gik moko nyaka lokre mondo wane kaka wakonyo piny ni gi sekta wani mar matatu mondo bed ni sekta manyalo loso pesa. Ok ni kila ng'ato ma biro to keto stage ne kama ong'eyo, keto stage ne kama ong'eyo to mano kendo kelo jam mang'eny e CBD. Emomiyo ineno ka jok moko mang'eny ok bi kata gi geche gi town nikech town kata offices mang'eny oloro town nikech onge parking te osekaw gi matatu ma oselok ni kendo gin stage kendo gi koko mantie CBD. Emomiyo ne wabedo piny gi serikal mo wangiso gini kodhi mbele kama nikech NTSA pod medo ji e CBD pod SACCOs pod medore. Mo wang'iyo niya wachak gi kamoro stages moloso ken Green Park kende. Wan gi Desai, wan gi Ngara, wan gi Park Road, wan gi stages mang'eny ma matatu dhi biro bedo relocated. Kasto nitie gimoro be ma wadwaro chako e wan jo mantie matatu gimoro miluongo ni BRT, Bus Rapid Transport. Mano ema dhi konyowa nikech wan kaka jo matatu wadhi ng'iewo shares e BRT no. Gino ok bed mar serikal, gino bedo marwa ma wan ema wa own. Ma samoro kidwaro neno ni ok idwa wach moro mati sandori gi ng'ata achiel kama to idhi ting'iewo shares e BRT to iwekeza kanyo. Ero kamana kwa dokor ka kori Seth obiro nitire kae kaka jalonya
e chenro mag bombe kata town planner ma bende nitiere yudore boma ma Nairobi kae. E kinde ma kaka wach ni Nairobi Metropolitan Services dwa kawo okang' makende mar golo kata nyamburko machung' e chuny boma ma Nairobi oter Green Park terminus kacha. Onego bedni kinde mitimo kanyo onego bedni king'iyo kumidwa tere stage kata terminus manyien kuma nyamburko miyienge nyamburko. Onego ng'i bor mar kuma igologie gi kuma idhiye, onego bed bor marom nade mar mondo mi kata kik okel ng'ikruok ne jowuoth kaluwore ni ponono kata sani ka poni Green Park nosechako tiyo. Kang'iyo ga ni kadhi town tilora kata Ambassador kacha, ilora kata Kencom, to sani koro nyaka dhi Green Park terminus. Onego bed ni rango bor, to ere kaka mano biro konyo e bero chuny boma mar mondo mi kik bed gi dhungruok mathoth mag nyamburko. Agwero kama king'iyo kumonego tere ji, gima ing'iyo maduong' en walkability. Ng'ato kowuok Green Park to odwaro dhi kata office kamoro kaka University of Nairobi, ere kaka onyalo chopo kuno mayot. Koro emiyudo ni wach ma chairman wacho mar BRT no ne NMS omakore gi Kenya Railway. Koro nitie gimiluongo ni last mile transport. Last mile transport en ma koro kisechopo Green Park iselor to in podi idwaro idho gari machielo. Nitie geche mag Kenya Railway monego kaw ji from kanyo to kuma gidhiye. Koro stages mag railway bende nitie gin designated, ok gilor ji kamoro amora. Koro kiwuok kanyo inyalo lori kuma chiegni gi kama idhi tiye. To kata sani podi ka BRT pok ochako. BRT kochako koro bobet mayot nikech ng'ato nyalo kawo gari kowuok owach ni wuok Kitengela gi gach BRT, ibiro ilor railway kacha. Nikech railway be bobet stage mar BRT. Kiselor railway, ticket mani ng'ado kia Kitengela cha, ticket no nyalo chopi owach kidwaro dhi Upper Hill, inyalo donjo godo e gari moro mar BRT kendo ichop godo railway, ichop godo Upper Hill. Koro nitie connectivity ma gibotimo, lakini gima gini kendo timo wach mar decongesting town en mar keto mondi town obed walkable. Ineno Nairobi sani kidwaro dhi kata timo shopping e town, ok yot mondi iwuoth king'iyo dukni, nikech samoro nyalo bet king'iyo duka kama to gari biro kalo kodi donge. Koro ok en safe for walking. Ema koro NMS temo keto mondi Nairobi city obed one of the walkable cities in a line gi sustainable development goals ma United Nations noketo chakre 2015. Koro nitie goal mar sustainable cities ma en goal number 11. Kodhi king'iyo goals gi to gin interrelated, nitie nyaka mar eradication of poverty gini. Mago te kong'i to eka igine godo mondi town obed kama walkable. Pero kamane kwedo korka kori Isaac Ogango mabende ntiere studio kae kaka jariem matatu e boma ma Nairobi kae. Un kaka joriemba nyamburko kata joriemba matatu mating'o jowuoth, ere kaka urwako wach machalo kamae? Nyalo bedo ni ponono okang' ma kamae okaw mar konyo jowuoth kaachiel kod joriemb matatu, to un kaka joriemb matatu ukaw wach ma kamae e yo machalo nade mar golo nyamburko e chuny boma mar mondo mi otergi kama chielo kama nyamburko te nyalo bedo kumoro achiel kata inyalo yieng gi kumoro achiel manyalo bedo oko mar chuny boma? Ing'eyo ni wacho ni change is inevitable, to lokruok ber. Ting'e ni obiro gi challenges mopogore opogore. Number achiel en ni how sure are they ni geche te mawuok Ngong Road and wherever nyalo romo Green Park? No, wach ni Green Park nitiere kod nyalo mar ting'o nyamburko 300 kata 300 mano odiochieng' achiel. So en 300 atago nikech ing'e ni geche madonjo from different places kadonjo town, ing'e ni geche go ng'eny. Kore inkeche boydo nitie geche mangong, geche makaren, geche makibira, geche makawangware, geche makanye. Then the other time not but nentie jam maduong' seriously. So I think no kokelo solution, no kelo problem. Then
Nokelo problem mane kiwacho ni nokokelo solution nokelo problem. Anyalo differ kode nikech gik mane timore chieng' no ne en gimoro miluongo ni sabotage koa e jok moko mane ok dwa mondo relocate kama iluongo ni Green Park. Mago joma ni wacho ni ne sabotage gin jogo mane nitiere sector man matatu joriem matatu gi kose joma. Mago joriem matatu ema ne ok dwa, to moko jotend matatu be ne ok dwa mondo geche gi ogol town mondo gibi kachacha. Ang'o momiyo wanyalo wacho ni gibedo resistant kata ok gidwa ni ogol nyamburko go e chuny bomba? Nitiere nyalo bedo ni nitiere malingling moro ma wang'eyo kose? Malingling tie nikech ineno ka geche tinge stage nitie pesa magiwene sako. Ka sako ok yud pesa no, sako ringo at a loss. Emomiyo pesa no ok gidwa mondo gilose. So gidwaro mondo giket gimoro miluongo ni status quo mondo pesa chao gibed ka giyudo. Kendo gimoro kendo cartel mantie town. Nitie cartel maduong' kabisa mantie town mar vijende ma jogo ema choko pesa kuom geche kendo kuom driver gi conductors. Gin be gichangie maduong' kuom wacho ne ji mondo kik wuok town. Nikech ging'e niya kama Green Park chantie. Sasa mapo nono chenro makamano biro to gine magi balo kod sirikal kata NMS mokwongo. Goruok maduong' ma wayudo en kuom vijende ma osefom cartel matiyo e town e CBD ma oseloko ni CBD kanyo ma kama gichieme. Remember ni jogi tiyo gokinyi to ng'e ni nitie kumodhi yute. Nitie kumoyudo nikech wan ing'eyo sani ne watemo introduce gimoro miluongo ni cashless payment. To cashless payment no ne wachake ching mane corona o nini e piny ka. Ne wadwaro chake. To gima joka kano pingo mang'eny kata derepe ne ok dwa wach no, ma kata derepe moko no kochiwo kinyi kaw gari. En nikech wach pa cashless nikech ng'iye niya pesa magi kaw ga magi kete mfuko cha. Ok gidhi yudo pesa te dhi ne wuon gari. To kanyo ikiki par ni derepe gi ofuo. To derepe gi emobro konyowa, to derepe gi ema nyalo gowa piny. So emomiyo kata ka owadwa ni wuoyo ka kama ginyalo konyowa go en ni onego gi yie ni lokruok ber ne kila ng'ato. Nikech sama waketo ji Green Park kachacha ber ni ka ng'ato donjo idhi trips mang'eny moloyo kaka ni intie town kachacha kapod irito nini. Nikech geche mora wadbro bedo gi ji kachacha geche manyalo pong kachacha en geche 3000. And you can imagine geche 3000 biro bedo 5 minutes to dhi. Jomo se travel mang'eny, jomo se wuotho, oseneno piny mamoko kaka ntie. Sani Tanzania mano chako mana nyoro ni. Tanzania ochako system maber kabisa ne geche miluongo ni daladala. Sani jo daladala loso pesa. Kenya waka matatu osebed kikaw gi jo auctioneers nikech jogi ok nyal chulo kata loan. Nikech pesa mang'eny dhine kanjo, pesa mang'eny dhine police, pesa mang'eny dhine staff. Derepe gi conductors ema tinde wuon geche to wuon gari aneno ka Isaac Buonjo to en kaka dereba adwa ni ka wasewuok e yweyo matin imbe ichwale duondi kotudore koda wachno mabende Calvin owacho. Nyakora muge John gi thuolo ni we wakaw yweyo marwa mokwongo mondi e chenro mar mbako romo eka wabiro duogo wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono ka thuon wach marwa en midhiero mag kata mar dhungruok nyamburko e bombe. Kik idhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo mora mora. Colo, colo, mama, colo.
wang'isi ni mano e kama watede, ma e kama walose. Mit marachari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka, kuka wachake, kuka wadwa mwoke, kuka kuneno wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore sa 11 mamidhiambo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni embalaren mar Great Lakes University of Kisumu. Wan balaren mapuodhi mar jigwegi machiwo tiegruok mar ang'iny ni malo e courses motenore kod weche mag ngima, arts kod social sciences e pacho ka kod pinje mag Afrika mangima. Wamor mar landre kepo mar 5 dhi nyime e campus mayudre Kisumu kod Nairobi, omiyo or kwayo mari kawuono. Ni mathoth limbui marwa ma en www.gluk.ac.ke kata yotol e namba mar 0736 550505. Great Lakes University of Kisumu, a center of excellence. Huyu anaweza kuwa dada yako, ndugu yako, mwanao au rafiki. Sema la kwa dhulma za kijinsia. Ripoti dhulma yoyote ya kijinsia kwa nambari ifuatayo: 119 au unaweza pia ripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe. Kuwa shujaa, kuwa salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang' erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae kama wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Ka thuon wach mabende watwak e studio kae odiochieng' ma kawuono otudore kod midhiero mar Dhungruok Nyamburko e Bombe. Nyako Ramogi Ajuang' kaka pile e chenro mar mbaka oromo wabedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pachoka mondo wawinje ni jopiny to wacha ang'o kotudore kod thuon wach mabende watwake. Gie thuolo ni wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo, kinyalo winja e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu ochiew nade to jo Kisumu wacha ang'o kotudore kod midhiero mar Dhungruok Nyamburko e Bombe? Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kar chung' geche ma Kisumu mabende ong'ere gi dho ngere ni bus park. Kuma bende Kisumu ka endo odiochieng' ma kawuono wachiew maber en mana ni koye modwa bedo mang'ich kane piny oru nikech koth nochwe otieno mangima. Ka ok kamano kotenore kod twak ma wan godo e studio wa motenore kod midhiero mikelo kod dhungruok mar geche e taondewa kata e bombewa kata e kuonde mag chung' geche, bende midhiero mabende jok matiyo kamokalo kuom kar chung' geche go eko kale kapok odargi koponi tich dhi nade sama idarogi mondo mi oduok chien dhungruok gikale gik machalo nade. Ka ok kamano to kapok aloso mang'eny kata kapok awacho mang'eny kotenore kod midhiero no endi, ang' ne atero achiel kachiel ir jogo mabende kalo e midhiero gi eki kata jogo mabende tiyo e kar chung' geche mabende gine ma gitudore machiegni kod geche gi endi to gineno gik matimore kotenore kod obed weche traffic, obed weche dhungruok, obed weche mag daro ji, obed ka ohala dok chien e kar bus park kanyo gi gigo mopogore opogore. Ka ok kamano to machiegni nyako Ramogi Ajuang' mondo mi wawinjane ni to e kaunti ma Kisumu kaendi midhiero mag dhungruok mag geche chalo nade, tang'o makelo gi, to gin gik mage mowinjo tim mondo mi oduok gi chien, to midhiero mage ma jogi kale magimbe gigombo ni mondo mi okony gi mondo mi dhungruok gi endi odhi nyime. Ka ok kamano to machiegni Angina kacha chora machiegni mondo mi Luonga Samuel Ogendo aja Kisumu ka tariembo gari ma ago nyaera tabiro kata dhi Alego
To gima watimore ka e Kisumu ka en midhiero moro mowango ma ok wang'eyo ni to geche nodhi kanye modaro koro tinde ok wayud welo iye ka. Koro gimodaro gino no ema wapayo misemi anyong'o teme matek mondo mi ng'i ane to geche mane kelo ji stage nodhi kanye. Momiyo sani wanena stage to udwaro kuomwa pesa mondo mi wami rangach ka kwawuok. Abiro aka sa 7. Gima sa 7 adhi alego dichiel taduogo tadhi dala. Koro en dichiel ne waringo strip adek odiochieng' pile. Kawuono dok trip achiel. Kuma geche mane kelo ji e stage ka nodhi e wachnwa uru. Atieko gi kanyo. Ero kama na enya bro kawo pache japiny machielo machiegni. Adwa mana ni nyisa ni to dhungruok mag geche e kar chung' geche kata e boma ma Kisumu chalo nade, tang'o makelogi, ere gima inyalo tim mondo mi oduok gi chien, tang'o mosetimore nyaka sani? Wan nyaka aniluonga ni Stephen Otieno Ongo. Problems mosebedo kwa timore ka en one thing nyaka ne Afro City bika wasebedo gi a lot of problems. Achiel kuomgi en daro ji mwalo Kisumu Boys kitero ji Fatel Flats. Geche no ka hotel Fatel Flats makoro sani jomantiere iye kaka geche wapango gari, nitie gari madhi gokinyi sa 1, nitie madhi sa 2. Sani gari achiel nyalo pango the whole day chakre gokinyi nyaka godhiambo sa 2. Iyudo ka trip geche kata upango geche 10, sani upango kata geche gari achiel chakre gokinyi nyaka godhiambo. Problem ni biro nikech wach mar ni geche manogol Kisumu Boys to gi mwalo Kikomi ok tere Fatel Flats to gigeng'o abiria kuro makoro jobo stage ka ok nyalo yudo abiria. Emomiyo kelo problems mar ni mondo gari achiel ipango chakre okinyi nyaka godhiambo. Koro wakwayo profesa wa Anyang' Nyong'o mondo okel gari stage ka nikech stage ka pod duong' base bentie kama ng'eny ma pod geche nyalo bede. To gi park malosonwa ka mar Kakanuka, onyalo parking mar Kakanuka ni onyalo ketowa kanyo to gari achiel ipango gari achiel tigolo gari ipango gari achiel tigolo mondo mi geche ma nika geche obiro kama jok madhi kata ma Bungoma jok madhi Nairobi igeng'o kacha cha tipango gi Fatel Flats kacha cha. Mane problems moneno kabisa. Koro wakwaye mondo kel jogo iye ka mondo geche wapange i stage e main stage ka. Ero kamano machiegni ahinya. Gino mwathoro wacho kawuono en ni thothne waneno gani dhungruok ng'eny ga e bus parks to midhiero no endi unene ga ahinya. Ang'o minyalo tim, tang'o makelo dhungruogni endi nyaka sani endi mondo mi wapachi ni to midhiero ni ikele ga ng'owa, to ere gimunyalo timo, to midhiero ma bende ukalo ka endi kaka jo bus park ang'o munyalo wache? Ng'iyo kamera tichako ne binyalo. Erokamano aniluonga ni Elda Uma Kabur, an chairman mar johala e kiosk Kisumu Bus Park. Ywak mwan go an awuoyo kuom niaba mar johala, ohala dok piny nikech geche ok bi e bus park e yo maber. Akwayo county motel gi Governor Anyang' Nyong'o koyie to kony johala nikech kata revenue kaka koro biro bedo onge, johala ok wanyal uso nikech onge mtokni ok donj ka maber. Mar ariyo akwayo MCA marwa Adwi Nyang' ing'eni kae bus park e kama wachieme to wan gi chandruok kaka johala gi jogo ma jotimo transport sector. Koro wakwayo ni kata kanyo to bedo ni wan gi welo manjo biro kama Afro Cities gisedok, koro yieuru mondo ohala oduoge wang'e nikech wachandore kaka joma nigi joma tero skul. Mar ariyo aparo ni ung'eni ndalo mar siasa, aparo ni wachandore ma kaka watim kata nyithindo sani oduogo kaka wadwa duoko after koro onge. Koro kwayo ni Gavana Anyang' Nyong'o ni koyie to yie owuo gi city manager bala wanga bus park duong' geche nyalo donjo te. Geche moko inyalo pang to moko nyalo bedo kata kaka Kanuka manomukno to one by one gidonjo tipengo mondo wayud kaka wachiemo gi jowa. Aero kamano. Mana kamano machiegni mondo imbi miwa pachi kotenore kod dhungruok mar bus park gi midhiero mukale. Ahinya nyata gombo ng'eyo ni ang'o mowinjo ong'i kata factors mage ma determine dhungruok, tang'o makelogi, tang'o mugombo ni otim mondo mi kata ka ipangou e iye kaka nyachiel to bende dhungruok ok nen. Aluonga ni Sandominde, ana operate sia Kisumu route to nyaka nyeo welo donje e town ka wasebedo gi midhiero maduong' mokalo. Gitamo geche ma yo Nairobi Kakamega ok donje stage ka Koro kata kwa chung kae onge kaka wanyalo ting'o jowuoth ok donje stage. Gitamo tuk ma yo Nyamasari aloro ji oko. Mtokni ma yo Nairobi, Homa Bay kalo oko gi jowuoth. Gichungo geche oko ma stage, geche ok donje stage ka. Koro kaka wa operate onge. Wadonjo kasa paro tiyo nega sani pok geche wuok stage kae. Giyie ni geche tuk mondo kelwa jowuoth e stage kae.
stages mag yawo kogo onego geche odonjo stage ndo wane kaka wanyalo operate stage achiel mano kende ywak ma wan godo kapok itieko gino mana gombo ni lerwa ni to nikech ayunjo ka thoth kawuoyo to gino ma giwacho en mana wach daro momiyo ohala e stage kaendi odok piny. Bin dhungruok ikelo gi daro modar godo nini dhungruok en congestion ikele gi daro modar godo geche kuonde ma nyocha gichung'e niendi momiyo andu dok piny koso unu wacho nang'o ni be Kisumu ka nigi dhungruok mar geche mane question magombo ni idwokna kapok idhi e midhiero ma ikelo kod dhungruok nie. Stage kaduong' okwanyal wacho ni geche oingo stage kata an concentration monitie stage ka stage duong' nyalo ting'o geche go te manie iye ka to midhiero makoro kelo ni kata johala wuon mwinjo makoro iwachogo johala ok nyal uso kech wane mwakelo joma nyiewo. For example nyithindo kawuono dhi half term onge nyathi molore stage kaka tachiel to nyithindo ko lor ka e ka joduhala makar ka ido kaka konyore koro samo witgi oko kucho chogo lor gi estates kucho cho stage ka onge kaka joma nie iye ka nyalo loko hala mane midhiero makolo kelo kae. Nyabro kao ng'ata chiel mogik kao kamano taduoko mane studio mondo wadhi nyime kod twakwa. Erokamano Ramogi, nyinga iluongo ni Dennis Ouma, an senior hawker. Kakinena ting'o gi lweta ka, which means na hawker, full hawking. To wakwayo Governor Nyong'o wan kaka johala matindo tindo wahinyore. Gimomiyo wahinyore ni iyudo ka stage oter Patel, moro teje to Aga Khan, moro teje to tere cho Kisian Kikomi Mwalo. Mondo mi jauso wuok ka nyaka Kikomi owuok ka nyaka cho Taifa Park wahinyore wan kaka johala koro wakwayo Governor no oyie mondo kel gache obede bus park ka geche obed kamoro achiel mondo dhano oyud kaka tiyo e bus park ma Kisumu. Okonya wacho ni bus park ma Kisumu pong spaces pod nitie, geche pod nitie, parking nitie, onyaka parking geche parking moro oter kata na kakanu kama no mukoni kanyo nyaweyo no obed parking ma geche machielo to gari mipango to bed stage. Koro wakwayo Governor yie mondo ikel geche stage mondo bed kamoro achiel mondo wan kaka johala matimo ohala matindo tindo waranga kwa nya konyore. Erokamano. Erokamano ahinya bro kao Dani mogik Dani machiegni mondo mimi wapachi kotenore kod dhungruok mar geche kaendi. Ini nyalo wacho ang'o kaka ja ohala mose bedo jatene matimo ohala e bus park kaendi mondo mi inyiswa ni to wach dhungruok mag geche chalo nade machiegni Dani isebedo ja ohala matimo ohala e bus park kaendi to wayudo ga ni stage pong ga ahinya to mane midhiero mwatemo ng'iyo kawuono ni tinyalo duok dhungruok mag geche nade pong mar geche stage to daro manyocha dar godo geche kuonde moko manyocha gichung'e be miparo ni okelo dhungruok ni koso ini nyalo wacho ang'o ewi wach bus park kaendi kaka ochalo gi midhiero ma ukale machiegni. Agoyo erokamano ne Ramogi. Awuoyo kaka johala to mokwongo aywak na Nyang' Nyong'o kaka wan mon liete tol mating'o ni emoting'o sikul emoting'o chiemba achiliel kaka konyra onge jogari mayande kadho nayudo kata 400 kata 500 ng'amoa e gari luonga wadong' kendwa gi udi kendwa jowuoth onge kaka wachiem onge koro waywak ne Gavana Nyang' Nyong'o kinena maber kaka chiliel an nyaka gi nyithindo maminegi apiko nego makunye dala mapuonjo kuma chiko tama konyauru kata pesa moro miyud mijoin ko ohala onge kata kaka dimedo andi onge konywauru jo ohala uduoknwa gari e iye ka monde geche go ema nyocha ng'iewowa waolo gik moko e dhogi to wayudo pesa mwakonyogo nyithindo wakwamo koro kaka jaduong'a Nyang' Nyong'o ikonywa geche oduoge iye ka te aweu gi mago. Kao kamano nyaka Mogajwang kaka isewinjo no endi wache manotenore kod daro geche omiyo ohala ma bus park ma boma ma Kisumu kaendi odok piny kendo kwayo magin go maduong' en ni mondo mi kaponi ni daro geche e akek mag yo mane chung' oko to winjo geche go duto ne duog e iye kaendi mondo ohala odhi nyime e yo makare. Kao kamano nyaka Mogajwang kotenore kod twakwa mar chal mar dhungruok kata midhiero mikod dhungruok mag geche e bombe wa ateri achiel kachiel nyaka e county ma Homa Bay kuma bende nyawadwa Halia Beach nitiere mar miyo twak motenore kod twakwa ma wan godo e studio kaendi. Kao kamano Halia Beach oporo en mari gi seche giendi.
Erokamano Millicent, an achiel kachiel kawuok e bus park ma Homa Bay kaendi, kama bende wadhi nyime kod twak marwa e mbaka romo odiechieng' ma kawuono, kama wang'iyo chal mag kuonde tesende mag Nyamburko. Kawuono antiere achiel kachiel e tesend Nyamburko ma Homa Bay kaendi, ma en bende en tesend Nyamburko maduong' ahinya e kaunti ma Homa Bay kaendi, ma thoth Nyamburko osebedo ka pange ji wuoth ka dhi e bombe ma opogore machalo Homa Bay, Kisumu, Homa Bay, Migori kaachiel kod bombe mamoko, nyaka geche mawuok e boma ma Homa Bay kaendi kadhi Nairobi, bombe madongo, bende Nyamburko mage osebedo ka pango jowuoth e stage kaendi. An ka kod moko kuom jotelo mag bus park ma Homa Bay kaendi ma wadagogo mbaka kaluwore kod chenro ma wan go kawuono mar mbako romo, mondo wang'e ni to chal mar bus park ma Homa Bay ka osebedo ka chalo nade, to gin gigo eko kata chandruoge mage ma gisebedo ka gineno seche ma gidhi nyime kod tich e bus park ma Homa Bay kaendi, kaachiel kod gigo eko ma samoro de gigombe ni mondo piny owacho ma Homa Bay otimnegi mondo chenro mag bus park kaendi odhi makare maonge ng'ikruok, kaka samoro gisebedo ka gigolo ywak e bus park ma Homa Bay kaendi kaluwore kod chido mare, dhugni mag Nyamburko kaachiel kod lwasi makare lwasi moko osebedo makare mar tayo chenro mag ohala ma gisebedo ka gidhigo nyime e bus park ma Homa Bay kaendi. Achiel kachiel an ka kod jalup jakom bus park ma Homa Bay kaendi ma wadogogo mbaka matin kaluwore kod twak ma wan go ma wadhigo nyime kawuono e ng'iyo chal mag tesende mag Nyamburko e kaunti Thuru kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jotelo mag bus park ma Homa Bay kaendi, ere kaka chenro mag tich osebedo kudhigo nyime e bus park ma Homa Bay kaendi machiegni? Okay, gi nyinga iluonga ni Samuel Odhiambo. An Homa Bay bus park vice chairman. Koro kaluwore gi chenro mar bus park, aneno ka bus park wan gi chenro moromo kendo olach makawuono kaneno conjunction mar nyithindo, dho nyithindo to chako biro achiel achiel. Kwadhi issue mar ler ne in fact nyoro nwaneno ka lil moro nobedo bus park, to nwase tudore gi jo Homa Bay County, mane wan kaka jotelo mar bus park gi jo county government ne wasebedo achiel, mane waketo ler nochako timore anyoro, maka piny oru kawuono to bus park okwane ka ntiere lil mora mora. Kwadhi issue mar choche, wasewuotho kuonde goendo mane gima ne piny oru kanwa timo, nikech kane waneno kambi puke taka kaka ne chal, to waparo ni kichobe nyalo bedo machal kamano endo. Nochunowa mwa wuothe choche, mwa waneno ni onge kamora mora molil, pi nitiere maka ng'ato osedhi e cho to logo, gin gi sanitizers maka ng'ato osewuok to nyalo sanitize lwete. Koro weche mag ler e bus park sani endi to kane ka nitiere any problem. Mar ariyo, wan kaka stakeholders ne wakwayo mana jonyuol ni ka jopuonj osegocho negi ni nyithindo osebiro, ka gin aweya to janyuol ka janyuol mondo okaw thuolo mondo ong'i kuma nyathine nitiere. Ok odar gimoro ni nyathi kosea skul to biro e bus park kaendi gari dipo kotuome. Janyuol moro amora mong'e ni osegone simu ni nyathine osebedo released from school, okaw full responsibility, owuogi obi kata bus park kaendi ka nyathi onge gi fare, obi collect nyathine odhi godo dala. Iwacho weche mag lere, bus park ma Homa Bay kaendi en bus park maduong' ma geche mathoth mokalo pange ji wuoth kaka gidhi e bombe mopogore. Bende neno ka nitiere thuolo moromo mag Nyamburko bedo ka koso nitie dhungruok mago mag geche moseneno ka dhi nyime e bus park ma Homa Bay kaendi? Okay, bus park kaka nokogere matin. Bus park nogere maduong' ma route ka route ne wamiyo gari ka gari. Ka en gari madhi Nairobi to nwachiwo ne space ka space ne gari ka gari madhi Nairobi. Koro onge gari manyalo koso space e bus park kaendi nikech ok otin. Iwacho ni usechiwo nafas ne geche te mondo moro ka moro obed gi kare mopange ji wuotho. Kiwuok oko mar bus park kaendi, biro ka thoth Nissan mating'o jowuoth gieki kawo nyaka jowuoth e chuny yo, gichung' e bath yo moko onego bed ni gichung' ka gipango ji wuotho. Kong'eni kaka telo mar bus park ma Homa Bay kaendi be useketo kenge makare maneno ni Nyamburko mating'o jowuoth ma osebedo ka kawo jowuoth e bath yo kama chik oyie mondo gikaw jowuoth kata gilore jowuoth mondo okaw nego chik
gibi mane bus park kandi kama winjre bende gikawe jowuoth kata gilore jowuoth. Weche mag obstruction mar geche mani oko, last time ne pod waonge gi reinforcement officers. Gisani county government nos employ reinforcement officers magisamwa wuoyni endi gin oko kunoendo gigolo geche go endo nikech nwasebedo piny oro ni ok oda gari moro amora machung' oko. Nwasetudre gi jo the traffic gi the county government mane wasewacho ni ok oda gari moro amora mochung' oko. Kawatieko wach ler yugi moko osebedo ka chendo stage kandi ok en odiochieng' ma kawuono kende mowacho ni no ubedo piny uketo okenge makare mar golo yugi gi eki. Gin gi osebedo ka ugolo ywak kinde ka kinde kaluwore kod lel mar stage kandi ka kuonde moko mukore kabros manopangi kandi ko mukore. Bende usewuoyo kod migawo ma ochung'ne chiwo ler e kaunti ma Bombe kama neno ni ler mar bus park kandi obedo makare. To gin okenge mage muketo mana ni jowuoth malor kandi ok omiyo stage obedo molil e sama koro gilor kata giidho ka gidhi kuonde mopogore mag wuodhegi. Kaluwore gi ler dhoni kama ipuke yugi to kane nti samoro nitiere delay mar chudo ne joywecho mag county government, koro kata ka gilewo to mano to nyalo timore, to en mani gima osebedo kwa timo wan kaka jo stage stakeholders wariwore gi the county government mantiere within the bus park mondo wang'in to ler ni endi bonyalo bedo kendo wanyalo kawo jomoko wane mwachulo to timo mano nikech wane maber, wan ma lerno endo chunowa kama wantiere nikech wako madet ji mang'eny mopogore opogore. Watieko en ote mane ma en go ne joma tiyo stage kaende joma go wala mopogore onda swekra joma wuotho gi mwandu mopogore ka derepe ka achiel kod jowuoth ma tiyo gi bus park ma Bombe kaindi. Koro an gima wacho ne all the traders and hawkers ni ng'ata ma uso owinjore isimne jang'ieo kama kositiyo gi giri noendo to dhi odampe gino endo mok ni obole abola mokento bole kanye. Owinjore sami uso ne ng'ato gimoro tisiemne dumping pit ma kama ositimo gi gino endo to dhi okaw to ling'i kanyo endo to bedo mok ni okete aketa ni obole abola piny kanyo. Yeah. Mano ne wan atwak achiel kachiel kod jakom bus park ma Bombe kandi kaluwore kod twak ma kawuono wan go e Ramogi TV ma wang'iyo godo chal mag tesende mag Nyamburko ka kawuono ne wang'iyo tesende Nyamburko ma Bombe kandi ma wawinjo pae kata giweko ma samoro gisedhi ka dhigo nyime e yorgi mag tich ka kwayo mare maduong' en ni mondo jogo te matiyo kod bus park ma Bombe kandi oneni ler makare obedo kendo chike te matayo bus park kandi gidwa ni mondo luw mondo chenro mag ohandgi odhi makare seche ma koro gidhi nyime kod tich mapile e tesend Nyamburko ma Bombe kandi. Ka ok kamano taduoke achiel kachiel nyaka e studio mar Nairobi ir Joyce ma bende dhi nyime kod twak ma wan go kawuono e Ramogi TV. Erokamano ahinya Ali Abich ma bende osetwaka kod moko kuom joriembo mayudore kaunti ma Bombe. Erokamano ahinya nyaka Millicent Adhiambo ma bende otudore kod jogo manitiere e bus park mantiere boma ma Kisumu. Nyakore Ramogi Juang medo paro ni e studio mar okinyi ma kawuono achiel kachiel mabiro ni ka wantiere studio mar e boma ma Nairobi kae. Thuon wach ma bende watwake otudore kod midhiero mar dhungruok mag Nyamburko e Bombe. Kantiere kod welo adek studio wa e boma ma Nairobi kae. Mano wendo wa mokwongo ma en Calvin Nyaore mano ma bende tiyo machiegni kod jogo mandwa neno ni bus park mano mar Green Park terminus e boma ma Nairobi ka ochako tiyo makare. Wendo mar ariyo en Seth Obiero ma en jalony e chenro mag Bombe kata chenro mar boma ka achiel kod Isaac Oganga ma bende en jariemba matatu mayudore e boma ma Nairobi kae. Inyalo oronwa ote mari e namba mar 26000 penjo mora mora bende inyalo chwalonwa e Facebook kacha kama wantiere live iyudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Akawadhi mbele kod twak marwa Calvin, Seth kachiel kod Isaac. Kapok ne wadhi e yueyo kendo kapok ne watudre kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae. Calvin nowacho wach moro mamulo in Isaac kaka jariemb matatu
kata jariemb nyamburko mating'o jowuoth e boma ma Nairobi kae olieko ni ponono nitiere maling'ling moko mamiyo ne ok udwa wuok e chuny boma ma Nairobi mar mondo mi udhi Green Park kata kamidwa terue kalure ni une masani ulokore wuog nyamburko ukawo pesa to wuon gari owuon ento onge gimo odong godo ponono akia ni une cartels mantiere kanyo kose nang inyalo mana chiwo pachi korka Courageous gima nyalo wacho ni idwe mara beach ni main Januari kiwacho ni en Januari tiende nang'o osebedo matek pesa onge kata wuon gari kokoso pesa kata jotich onge pesa mayudo nikech aparo ni edweni amaparo nyithindo nodhi form 1 ji yani main Januari nge kaka Januari tek ineno ka be dwe mabe oseyuare okorum kata suda kanyo to kodhi chutho ing'eyo ni nitie ng'ato komi gari to condition mag gari bende mata e biashara man kaini nitie gari ma ng'ato nyalo mi to en gari ma okotie kodie chieng idhi e garage timang'o ting'eni gari tiyo gi mafuta then ing'eyo ni e dwe achiel nogo ni nengo mar mo oseidho malo to ka nengo mar mo oseidho tiyudo ka fare to odong' mana kama intie cha to nikech at first mafuta ne en 115 per liter mano diesel to sani en 131 to iyudo ka fare cha en mana kacha chuni ni kaponi kata Calvins omiya gache na tigo to nomiya ka gari en full tank dong nyaka aduok na ken full tank kori boyudo ni aduoko gari ken full tank to maybe adhi kata gi siling 200 kata 300 e oda embe ayudo ne kata gimoro mathin dhoni othin lakini en mana ni chal mar then lure kod ng'ato ni kod personality mare ng'en tie ng'at moro ma en oneno ni oherore owuon but ng'en sama ng'ato mi gari gini ma en ohala chalo kod kaka an anyalo yawo duka to ndiko ng'at matiyo e duka koro ing'eni akonyra to adwano akony wuon gari wakonyore ambe abo yudo mara mathin wuon gari yudo mara mathin nikech gari nitie insurance nitie service nitie tielo gi gik ma wuon gari monego bed ni timo gi mago nitie wuon gari then kido ka ng'at ma en oherore no wuon koro yudo ni gari ni ok obitie ndara emo miyo ka Calvins wacho ni thoth jomoko weg geche gikawo geche gi gipidhe apuoche gipidhe gwen gi loko kata maruso cabbage nikech gari ni ok kelne profit sama ene matatu kae but kikawo gini kaka giri ing'eni kata Nyasaye be wacho ni Nyasaye be nyalo mana gwedhi kikawo giri wadu kaka mari lakini kikawo ni ng'at ni en gi pesa ng'ano onge pesa en mana ni pesa ne moro ma en go mathin chande oneno no tim go investment mare kamoro then imbe oketi kanyo mondo ikonyri ukonyru gini okelne pesa imbe yud giri moro mathin then yudo ni seche makoro nengo mar mo idho ni in ing'eno osara mari chande poko mede koro ka waparo ni idwa dhi medo ni jawuoth nengo mar wuoth iyudo ka otek nikech sani gimoro amora idho koro kendo kichaki mede baden moro iyudo kotek then iyudo ni thoth ji oseresolve ni ok giidh geche ji dhi gi tiendgi thothgi koro iyudo ni kanyo cha idhi trip 4 ibodo kidhi kata trip 3 kata trip 2 nikech idhi ibudho ji onge then mago gik maparo ni kelo wach moro ok ni jotich mag gari oloko gari margi ni koro wuon gari onge gima yudo en mana kaka pinye matek erokamano ahinya ka wadhi korka koriseta bende nitiere kaka kata ka wang'iyo e bombe mopogore opogore wayudo ka jomoko ponono loso stages mag gi mopogore kod kuonde go moyangi nonego be ni yienge nyamburko mano nyalo kelo midhiero mane e chuny boma ka koro kata kaka nachiwo ranyisi mbele kata ni yudo kata ka joriemba geche gi kata joriemb nyamburko mating'o jowuoth gikwanya jowuoth kuonde go ma ok owachi kata ok oyangi ni gin stages mag nyamburko mano nyalo kelo midhiero mane ne boma rokamano kwang'iyo wach miwachono kwang'iyo transport sector ma Kenya ng'enyne nyaka ne gol wach mar chon ne en Kenya Bus kende to Kenya Bus ne en kambi ma ne en formal ne gi employed drepe kaso ne gin gi pick up points gik machal kamago koro sani to matatu sector en fully profit then informal kaka entie sani kata SACCOs gi kata ka gitemo operate gi guidelines mag sirikal gi NTSA but ng'enyne en informal to nge designated pickup points gi designated stages koro gima timre ni
kaka gikwanyo ji e ndara kamora morano, mokuongo nyalo lead to accidents nikech sama iyengo gari e bath ndara to nitie ng'at ma ingen kamoro kaka Nairobi ka en kama ji ntiere moa e pinje mopogore opogore. Koro nyalo yudo ni ntiere ng'at mabiro gi gari to en okia ni Kenya operate kamano. Koro sama iyengo gari cha to en to ne poko engage ma brakes onyalo tuomi to cause accident. Mana achiel. Kasto mar ariyo, traffic bende congestion nyalo chakore gi kanyo, traffic jam. To traffic jam ng'enyne gimo okos ga en ni traffic jam kelo losses ma related to time. Yudo ni ng'ato nie e gari manie toki to inichung'. Kasto geche moko temo larore kodi mondo kal. Sama gilarore no, disorder bet kasto traffic chakore gi kanyo. Sama traffic ochakore no, ntiere jok ma gini affect negatively nikech nitie samoro ng'at ma dhi tich to tije onego chop kata saa 2. Kochopo past saa 2 to inyalo riembe tich donge. Sama oseriembe tich no, dong mani isehinyo ng'ato psychologically nikech koro ere kaka odhi medo dak Nairobi, to Nairobi iluongo ni shamba la mawe, to oseriembe tich. Koro mano one of the effects, okelo psychological mishaps. Mar adek en ni losses mag companies. Ntie companies ma deliver goods ma perishable. Koro sama jam ntiere nikech ng'ato noyengo gari e wang' apaya kamoko nego yenge gari. Goods gi samoro notero gi kata hospital, vaccine, wawach gimoro kaka vaccine. Owuok kamoro kaka wawach lab mar government, kamoro kaka KEMSA. To industrial area, ochopo Jogo Road, to ng'ato loro ji kanyo. To vaccine nonego kony nyathi moro wach kata Kisumu. Onego tere kata airport mondo kete ndege mondo dhi. Sama gineno osekelo jam kanyo, iyudo ni ng'at manonegi niyo kony ok dhi konye e wang' sa. Nyalo lead to gik moko kaka loss of life. Pero kama na inya. Akawa kor kakori Calvins. Iwacho ni sani gino maponono nyalo miyo kata wega matatu ok dwa wuok kuonde ma ponono gi yenge Nyamburko kata bede chuny boma kidwa tergi kuonde mopogore opogore. Iwacho ni nitiere stages moa igero kaka mago ma Desai, nitiere mano Mangara nyaka mano mar Park Road. Kachiel kod mano mar Green Park masani ilosi. Iwacho ni cartels maponono nitiere e sector no mar matatu ema miyo nitiere dhungruok mag Nyamburko e bombe. Cartels makamagi nyalo tieke e yo machalo nade? Litna kanyalo wacho wach mar matatu nikech matatu joma ng'eny osehinyore ne wach mar matatu nikech nitie jok moko ma oketo mano kaka tegemeo margi kama giyudo pesa mapile pile machiemo. To yudo ka jok moko ose we biashara nikech e thagruok ma giyudo e biashara ni. Awinjo maler kaka Samuel Ogedo moa Kisumu owacho ni onge geche onge jibe. Kineno gima Steven Otieno be owacho, kineno gima Ouma Kabur be owacho, en gima the same. Sani jo matatu ok yud pesa. Nikech bech mafuta oidho. Bech spares oidho. Sani kata kidhi king'iewo matatu manyien en bech tax mar matatu oidho. Sani gimoro amora oidho. To pesa be abiria ma idho matatu en ng'ama ok en ng'ama inyalo wacho ni en ng'ama nigi pesa monyalo ng'iewo personal car mare. Mano ng'ama pod wawacho ni pod thagore, pod otegemea public transport mondo ochop kama odwaro. Lakini kendo gima be anyalo wacho maduong' mochangia gini te en serikal. Nikech serikal pok oketo wang'e maber e wach mar matatu mondo gine kaka gi revive sector mar matatu ni. Kanyalo wacho onge training schools mag jo matatu. Kidhi ka ndege ntie joma before you become a pilot nyaka idhi training kama gi puonjo jo pilot. Kidhi kama joma riembo train ntie railways training school. Nyaka mar joko mariembo yie be ntie. Ma jogo mariembo yie be ntie. Isewinjo training school ma matatu?
Matatu training school isewinjo. Gidhi mana e skunde mag riembo geche Normal to gidonjo schools, e ndara. Moloyo onge kata fresher courses ba joge yudo nikech ndeni be lokore pile gi pile nini nikech sani kata kidhi yo madhi Kisumu kata gidhi yo madhi up country oket lami maber maka oking'iyo gi highway inyalo yudo accident very easily. Gima nyalo wacho sani onagi nikech ma channel mar onagi ochopo kama koro sasa nyaka wakonyre kaka wanyalo loso pinywani. Aseneno mang'eny kaka ji wacho ni stages gidwaro mondo geche mondo kel ndani ya CBD. Sani ng'e ni wadwaro loso Kenya. To Kenya iloso gi joma oseramo ni wadwaro loso. Kiki par ni wadwaro timo gik moko kaka ni timo gi previous government. To sani wan wasewuoyo gi jakom. Ne wan gi meeting gi jakom on Friday. Ma jakom wuon ema no promise wa ni on Tuesday gini ok dhi yaw nyaka wawinjre maber gi serikal e wach mar Green Park ok dhi yaw nyaka wawinjre maber gi serikal kaka wadwaro tiyo kadhi mbele. To okonyowa maduong' to anyalo wacho ni jakom sama ang'e ni odwaro donjo nikech wan gi non disclosure agreement kode. Ka adwa ni imak na mana paro no gi kanyo matin mar mondo mi ng'isa bende ponono bende nyalo mana lero ne ji nang'o momiyo wacho ni winjruok nyaka bed makare ka yaw Green Park kaka in thuolo mar lero mano. Adwa ni mak na paro no gi kanyo matin wakaw yueyo matin. Nyakwara Ramogi Ajuang'a gi kanyo adwa ni wakaw yueyo matin mondi e ka wadhi mbele kod twaka marwa okinyi makawuono ka bende pod inyalo medo oronwa ote mari e namba wa mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudwa Ramogi TV Kenya kendo tok yueyo matin ni abro kaw thuolo makende mar somo moko kuom ote mabende uoronwa gi lak sechegi kikidhi mabor. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Siku ya Jumatano tarehe 25 timu ya Azimio itatua kaunti ya Vihiga. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Ber mar organic manure mokuongo o retain pi kata omiyo pi bedo retain mang'eny e puodho for long. Mar ariyo omedo ndhadhu bedo biro malo. Vermiculture ni iluongo ni Nyambo ma joma ng'eny tiyo kode e mako rech. Nyambo ni nyalo pidhe. Kopidhe to en gi tije mang'eny. Pur masani biro gi teknoloji mopogore. Samoro dwaro mondo obed gi kodhi manyasani. Tiro ka kodhi manyasani kidhi e chiro to bechgi ni malo. Huyu anaweza kuwa dada yako, ndugu yako, mwanao au rafiki. Sema la kwa dhulma za kijinsia. Ripoti dhulma yoyote ya kijinsia kwa nambari ifuatayo: 1195. Au unaweza pia ripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe. Kuwa shujaa, kuwa salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi Ajuang'a mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo achiel kachiel e studio marwa mayudore boma ma Nairobi kae. Thuon wach mabende watwake en dhungruok mag Nyamburko e Bombe ka bende antiere kod welo adek. Mano wendowa mokwongo ma en Calvin Senyaore mantiere e kamiti mano mar Green Park Terminus e boma ma Nairobi kae. Wendowa mar ariyo en Seth Obiero ma en jalony e chenro mag boma ka
kachiel kod Isaac Oganga ma en jariemba matatu matingo jowuoth e boma ma Nairobi kae. Awacho ni kata e chenro mar mbako romo kaka pile wayudo bedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae. Bende wabiro yudo thuolo mar tudruok kod reporter marwa mayudore e kaunti ma Migori mano George Juma ka wadhi mbele kod twak marwa. Calvin Sangadi kapok wadhi e yweyo matin itemo lero gigo manomiyo ochung chenro no mar yawa yanga kare yingo nyamburko mano mar Green Park Terminus. Kaka nawacho gimomiyo gichacha nochung en nikech nitie weche moko mano nego bed ni waketo maler mondi walero wach moko ne jok moko nikech kaka nitime noko tim gi winjruok mane wawinjore kod NMS mokwongo to emomiyo ne wadhi ma wawinjore gi jakom ma wangiso jakom wachwa gi position marwa kaka wan jo sector ma matatu ma wangise ma owinjowa maber ma en owuone mo chiwo directive ni mondo gino mano nego bed ni bedo launched on Tuesday mano odiochieng' manyoro mondo bed suspended Monday nyaka chieng' ma wabro winjore. Sani be ing'eyo en political season ma sani ng'ato nyalo kawo advantage mar situation no mondo neni nitie kamoro ma labda serikal matiyo ok dhi maber to bende ng'ato mondo gain politically e wach mar matatu kage kacha. To emomiyo ne waneno gini nyalo kelo wach emomiyo ne wawacho ni gini wabro time bang' election ko osetim mondo wane kaka wanyalo timo mos kendo kuom winjruok ka wasewinjore gi kila ng'ato ma wasekelo kila ng'ato e kom mondo wawinjre mondo ka wachako gini en gima wang'e ni wachako gima konyowa ok gima dhi hinyowa wan wawuon. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugia Juang gie thuolo ni adwa ni waring wadhi nyaka e kaunti ma Migori mondo watudre kod reporter marwa mayudore e kaunti ma Migori. George Juma kinyalo winja ichiw nade kaunti ma Migori kono to jo Migori wachang'o kotudore kod thuon wach ma bende watwak e studio ka okinyi ma kawuono. George. Kama wuoyi tiene stage kata mana bus park ma Migori bende chuny boma ni ma Migori ka bende nyaka sani tiko jori matatu mopogoro pod bende wadwa kawuono ote kata mana wach maduong' en ni kata bom to ahinya chieng' wuok tich ka achiel kod chieng' tich abich wabende bedo karocho kata mana chenro mopogoro opoge mag ohala e kaunti ni ma Migori to ahinya boma ni ma Migori oganda mathoth bedo ka chiwo ne jori matatu ne gina be kelo dhungruok machal koda mae bende okose kene gi lwasi makare mar tich mabende mai makuru anti kod jakom temineno to ahinya nyi boma ni ma Migori ang'o makelo dhungruok machal koda mae adwa ni chori machiegni ichak na gi nyingi ta adwa ng'eyo ni osebed ka jog ne dhungruok isabana kocho morongo ikelo go jori matatu lwasi maber mati ang'o makelo dhungruok mag geche mineno to ahinya chieng' tich abich Nyakwara Mugia Juang wagoyo mos ahinya kuom ng'ikruok e yor tudruok ma bende wabedo godo koda George Juma mayudore e kaunti ma Migori. Kata kamano watemo loso weche kendo wabiro tudre kode kapod wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa Seth e kinde ma bende kata sirikal dwa kawo okang' makende mar loko kuondego ma iyienge nyamburko kata ka wang'iyo kuondego ka wang'iyo watiyo kod ranyisi kanyo mar Green Park kariengo nyamburko mar Green Park Terminus mayudore boma ma Nairobi kae onego lose e rang'iny machalo nade mar mondo mi one ni jogo matindo jogo moti kachiel kod jogo mantiere kod ng'ol oyudo yot e tiyo kod kamiyienge nyamburko makamano. Kata kamano kapok iduoko nwa penjo makamano we wadoga ira George Juma mantiere kaunti ma Migori. Parison e highway ka wanyaka gi jo national government and county government gi office mar union ma aparo ni e thuolo mwantie ni to dhurruok mar geche koro onge barabara kanyo ero kendo pod kwayo manyalo kwayo matek kabisa ni county commissioner marwa county commander gi base no ariwore mondo wamakre motegno gi county government mondo mi watiek dhugruogno completely makiko chako duogi mane gima nyekele usebedo kuyuak tibidhiro mopogoro opogo ang'ene lwasi mar tich kaka kar bus park kata kama wantiere ni chalo nada no kasa ni nyamburko pong' kamoro amora ng'iso ni ok upango geche makare koso kae matin
geche wapango makare nikech each and every circle nigi gache ne e slot manomiye kendo geche go gin kanyo. Koro gimomiyo gidhongore kawuono nikech wach mar highway cha watieke mondo geche duoge bus park. To bus park mwan go tin kendo wasetemo mondo walos nyaka gi governor marwa Sakari Okotobado mondo kaber to mondo miwa omanynwa kamoro machiegni mondo wayawe stage. Migori koro osebedo county maduong' monego bed wabedo gi 2 bus parks. Achiel gecho hingo omiyo king'iyo oko kata ibino ka geche skiancha waketo oko mar stage nikech kochako nyom gi stage kato kata kama ng'ato nyalo bole kede onge. Koro mago duto wasegoyo temo kwayo e buche duto marome gi governor marwa to gigore mane Luanda pok gi nyagole mo nyaka wuono. Chala gi lwasi mwatie mabende openji midok ber ahinya nikech gin weche mosebede buche kendo kwayo mwaoro wasegomo almost 4 times kwagomo mane gik man wadwaro mondo tim mondo lwasi mwatiyo bed maber to tamre nyaka wuono. One of them en stage modwaro, second en mondo wanwang security taya mae bus park ma wasewero magwe koro joma nochako were wigi osetinya kalwar ka wigi ne pod tindo taya no pod onge bus parks ma Migori nyaka kawuono. The third one en atmosphere mwatie kamwa nyono stage ma Migori en NP lilo NP makakoth ochwere nyaka kata mana governor marwan ok nyal lori piny kowuok e gache. Koro wan watie yaora ma one day kata one time wanayud mana ka dhano dhi gi pi en aora moken stage maber. Koro lwasi mwatiyo ok ber. Erokamano hato na kao pach ng'ata achiel ang'ene to nyaka sani dhungruok mar geche mwaneno kan. Ang'o makele tang'o menyalo keti mondo koro tiek dhungruok mar geche? Erokamano niluonga ni Jared Okech, DPUT chairman. DPUT Migori Matatu Operators Union. An gima nyalo wacho e dhungruok mar geche gima kele en lack of county government makele nikech officers mag county government oko kao check ma kako winjore. Yod officers mag county government geche ma pinga oko kanyo gin tich gi kao ongo 50 to gede mane makelo dhungruok mar geche highway. Ka chaka wacho e bus park ten mana kako se wachi bus park wane ten to geche ng'eny to bus park wane be ok opange maber. Mano mana tich county government. To nyocha wasebede gi national government mondo waywe mondo bed maler to jok ma pod olegea mana gin jo county government. Koro Migori bende ok opangore maber. Migori opangore marach. Koro mage gik makelo dhungruok mar geche i Migori. Erokamano kiwinjo mano mokuom pacho jogo mabende nitie secretary mar joriemb nyamburko bende ote maduma giwacho en ni ok oseket chike makare mane koro kata kuonde mipange geche obed mano makare kaachiel kod neno ni koro joriemb nyamburko ok okawo jowuoth apaya. Kago mar maduong' bende en ni mondo koro med kama koro geche chung'ie mondo koro bed malach mondo koro dhungruok mar geche koro rum ahinya. Erokamano ahinya George Juma kowuok e county ma Migori kuom tudri kod jopiny mayudore e county ma Migori kono man mondo mi gin bende gichwala pachgi kata duondgi kotudore kod thuon wach ma bende watwak e studio mar okinyi ma kawuono. Nyakore moge jwang' ng'isi ni abiro somo moko kuom ote ma bende wuoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa e studio marwa okinyi ma kawuono. Ote bende pod unyalo medo chwalonwa e namba mar 36000 Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya. Kasomo moko kuom ote Sam Jakomo wacho ni gima kelo dhugruok achiel ikelo kod drivers giwegi moko ni kod haraka kendo gitemo mondo gilu kuonde ma ok owinjore. Akasto an kod ywak jotije moko e geche mamoko sama idho gari to ikoni ni en shillings 50 to ka gari osechako ng'wech to gilokore ni en 100 ka onego gingi matut. Wacho ni erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni mokwongo wacho na mos ne Isaac Ogango ko wacho ni gima kelo traffic jam en rudeness nature mar moko kuom joriemba matatu. Gik machalo kaka overlapping, overtaking kod wrong side gichung' kuonde ma ok stage miyo traffic jam lich e chuny boma ka, lakini tero gi Green Park to dhi hinyowa joma tiyo e chuny boma kae. Jogi dwaro mana kod puonj motegno. Erokamano ahinya Nyakora Moga Jwang'
ote podi ng'eny ahinya, kata kamano wabiro kawo thuolo mar somo mana moko kuomgi ka wadhi mbele kod twak marwa. Aneno ka sa marwa mano miwa chiegni rumo, ne antiere kuomi Seth kapok watieko twak marwa mar okinyi ma kawuono. Onego bedni igero kata kuonde mag yiengo nyamburko ma idwa gol ji e chuny boma ka gidhi, onego ger rang'iny machalo nade ma ibiro ne e yo makare ni ok ohinyo jogo ma nyithindo, ok ohinyo jogo ma ponono ti kaachiel kod jogo mantiere kod ng'ol. Ma yienge gechegi, gimonego ng'i sana en accessibility. Samoste gere, jok madhi idho gechegi, ng'ato kalore gari to dhi lor nade. King'iyo railway terminus, ineno ga ka kuma ji idho godo geche oket malo. Koro ng'at manigi kata wheelchair inyalo dhir kadonje gari gigo. King'iyo kendo aeration mar area no nego bed maber. Ventilation, air circulation gini onego bed maber. Kasto kuma ji rite geche onego bed gi shed ma sama koth chwe kik koth goji. Sama chieng' rieny bende chieng' ok goyi. Kasto kombe bende onego ket nikech ji te ok nigi nyalo mar chung' for hours mang'eny kata dakika mang'eny. Kasto geche bende onego ket sama gidonjo kanyo onego ket negi time intervals monego gibed godo e stage kanyo. Ok ni gari bet stage kata 1 hour ni mondo opong'. Nikech sama obet 1 hour no to nitie ng'at madwaro dhi kamoro piyo momiyo biro kanyo. Erokamano ahinya. Ka wadhi korka kori Isaac, kapok ang'e ni wach moro ili ahinya Calvin, kapok wadhi kori. Isaac, korka kori in kaka jariemba matatu e boma ma Nairobi kae, in ineno ka wachno mar golo nyamburko e chuny boma kitero kuonde mopogore opogore ma osegeri mag yiembo nyamburko biro hinyo kose biro konyo un kaka joriemb nyamburko kaluwore ni kacha koteri to ponono nitiere kaka yuto bende nyalo bedo maber? An koka kora ing'eni gimoro amora man gi rach man gi ber nigi rach. Owach ni geche tinga ji kamora amora, but I think ni nigatie jo county council ma ichulogi to ging'isi ni in sako ni geche oboting'o kama chalo kama. So en mana ni makosa mosebede yudo ni kama gari ting'e en bath barabara, ok en stage. Makwa paro ma NMS nobirogo en paro maber. At least geche nitie kod pick up point and dropping point. Apart from the main road, maidone ochul jo county council to dhi ting'o. Then Calvin's no wach moro ni ne gidwa introduce gimoro ni cashless, but obedo resisted. Gimomiyo gini obedo resisted, ing'eni weg geche gi ji ok inyal rito wuon gari ni bochuli at the end of the month. Aparo ni some years back, gino ne timre kod Kenya Bus, gin kod Mega Rider and whatever. Kwa hiyo yudo ni jogi ne tia, but nikech jogi nitie en kambi, ibodo ni at the end of the month, kata obed mana at the end of the day, ibo chuli pesa ni chande. But neno weg geche masani gi, mana embe, en mana dhano kaka an. Ngima seche moko lemea, maybe ochopo end month gari odhi onok, okaw pesa te mane ntiego, odhi oloso go injini, obo ng'isi ni pesa onge, ting'eni nisetiyo. Kwa mane momi yudo ka, thoth jitamre wach moro mar cashless, afadhali ang'e ni kachiew to kalor gimara chaka to be mana 50 bob, but an kode mfuko na molo na riti gima onge. Then ne ntie kendo wach moro ma Calvin's nowacho ni ntie cartels ma bende resist the relocation. Ing'eyo ni gima timore Joyce en ni e Kenya ka tich onge. Koro ng'ato koyudo kamoro ni kata ansa ni ka aonge gari to kachopa ambassador kacha abo wachani kawangware 50-50 conductor man kanyo obo miya gimoro at least ka doko otan kod gimoro. Kwa hiyo ng'ani neno ni ka geche gi odhi Green Park kacha, ng'en maybe Green Park kacha onge this beba thing. Koro neno ni it's a loss, but it's a good idea, but aparo ni kama NMS otimo makosa, there was no public participation, then nokotimo
iluongo ni civic education bo puonj jopiny ni gima kama onego bed timre kama bo kaw pachgi bo ket kanyakla bo to jopiny to wachango e gima biro. Aneno ka samarwa mano miwa dhi karumo. Aneno wach moro ne ile ahinya Calvins ka achiel kod wach ni mogika ka wachopo e giko mar chenro ne to bende gima bende daher mar mondo mi lernwa kaponi oket nyamburko ni ochunga Green Park kacha bende mano biro konyo nyamburko mathoth ondikre SACCOs maponono nyalo medo kwan omenda ma weg geche yudo koseoyo. Mokwongo kata gima kuom penj mipenjo no abro duoko but gima nadwaro nitie penjo moro mani penjo owadwa ne to wach kama inyalo ket yieng gari kapod rito mondo mana mapiyo piyo nikech nyisa ka samarwa onge Nairobi ka ji osekwalo spaces te mag yiengo gari onge space kata chiel ma wan joma tatu wahinyore nikech spaces mano bedo designated for terminuses jogo kwalo te jomage mokwalo jogo mane nitie e previous government okwalo spaces go tema onge space kata chiel maloso terminus emomiyo wathagone nyaka sani to emomiyo kata ineno terminus okwaloso kama nitie kama geche bedo packed because it is a terminus onego bed ni gari donjo to wuok to ok ni kamoro ma ibiro to ipak gari nikech mindset onego bed ni walemo ne jogi drivers gi conductors ni jogi ema nyalo konyowa kineno ka ng'ato in 21st century ng'ato wacho ni ok odwa cashless to kidhi kata piny ma oko ok iti kata gi pesa itiyo gi cashless nikech cashless ema dhi konyo nyaka gin gi wuon sani kata kampuni motieno iluongo ni Metrotrans is a company, it is not a SACCO. En company manigi directors nyalo wacho ni achulo pesa makama at the end of the month. So kikwa wuondre kae ni gini ok nyalo timore. Gini nyalo timore en mana ni kuo moro be ma waseketo kendo gik moko ma ubinafsi moro be waseketo ma ok nyal konyowa ema hinyowa. Duok penjo maya penji mogik no kae to watieki mana mapiyo piyo. E bonyiri 30 yore magi muporo tiyo godo neno ni geche madonjo Green Park kacha ponono bedo registered kata ko yiengi kumora chia ginyalo bedo registered e SACCO maber mar mondo mi okel yuto maber ne joweg matatu. System masani ma waketo mar terminuses ni dhi konyo SACCOs gi nini ma dhi register manyien nikech sani kidwaro mondo in iwuon yud stage in the CBD nitie pesa mang'eny malich ma ibro chulo ma ibro dhi michulo mondo mi space meditingo sani pesa no mano ok idhi tiyogo nikech idhi tiyo gi space achiel cha ma ok terminus ok en stage mar ng'ato en stages ma kida gari ma nyalo donjo to dhi. Erokamano nyakwara Ramogi Ajuanga thuon wach mabende ne wawuoye studio mar odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono tudore kod midhiero mar dhungruok nyamburko e Bombe gi kanye mochopo godo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo de wagomba ahinya dhi mbele kod twak machalo kamae kana ntiere kod welo adek e studio kae mano Calvins Nyaore Seth obiero kachiel kod Isaac Oganga mabende no biro e studio kae mar mondo mi wabeda kod twaka machalo kama gikanye mochopo godo e giko mar twaka marwa ne in janeno marwa mabende obedo kodwa nyaka e giko mar chenro ni wagoniero kama na inya Elo Sharon Ong'ao kachiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto mabende neno ni chenro ni obiro ni eyo makare mano moriwo producer marwa director marwa mano Alex Obado jago picha Jomak Duol kachiel kod jogo duto mabende neno ni chenro ni obiro ni eyo makare akwayo ni mondi beda kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.